Otieno ma kawuono nyinga en Agina. Nyinga en Niki. To kawuono wan ji ariyo e yore mag twak mag YouTube ni. Adwaro ni Niki owach ni osebet ka en kanye, olal nwa kanye. Lal. I say lal for a long time now. I am a busy bee. I have been busy since the beginning of this year. Owacho ni osebet kod di chakre higa ni chaki. Koro e gimomiyo olal. Wachnwa gik misebet kitimo. Asetimo a jazz band called concert band. Owacho ni osebet e yore mag thum. En jago thum kendo en gi gike ma ogoyo godo thum. Koro mano emomiyo osebet kolal no. Also robotics. Kendo osebet kotimo weche mag robot. Robot akia ni luongo nango gi English. Robotics in robot. Koro akia kaka iluonge gi yore mare gi dholuo. Koro mano e gimomiyo Niki osebet kolal. To sani iduogo koso koni idhi chak ilal? Adhi lal matin. Owacho ni odhi lal matin. Bang'e to obiro duogo. So kawuono wadwa somo buk ma iluongo ni Reading Luo Language Conversations. Niki dhi bet ng'at achiel, an be adhi bet ng'at machielo. Gimomiyo wasomo bugni en ni, bugni wasesome ndalo moko e toke ka, to en mani wadwa some kendo nikech somo ber. So what did I say? We have read this book before and we're going to read this book again because reading is good for you. Good. So as you can see, Niki has improved in Luo, but do we say? I understand a lot of Luo, it's just that I don't speak it as much around the house. When I'm with my grandparents, when I'm calling my grandparents, I speak with them some Luo. Good. So let's kawuono wachak gi somo. Adani iloko gima wacho gi dholuo. Koro wadwa chako somo. Lok manoa. Lok gima wacho no. We want to start reading. So ei somo ni Niki dhi bet wadhi yiero ng'at achiel. Niki bet idwa bet A koso B. A. Koro Niki dhi bet A, ana dhi bet B. Bang'e to wadwa somo. So chaki. Oyawore. Oyawore ahinya. Adwa ni wasome ariyo. Oyawore. Oyawore ahinya. Ichiew nade? Achiew maber. Ichiew nade? Pok atieko kata somo disoso. Achiew maber. Mita in. Ichiew nade? Achiew maber. Mita in. An bende achiew maber. To, jodala dhi nade? Jodala dhi maber. Sani gidich nikech koth. Kara ochwe nyaka koru kono. Wait, do I have to read it again? Let's start from the top. Okay. An bende achiew maber. To jodala dhi nade? Jodala dhi maber. Sani gidich nikech koth. Kara ochwe nyaka koru kono. En ang'o ma okeli ka kawuono? Hiyo accent yako bado haijakuja. En ang'o ma okeli ka kawuono? You say, en ang'o ma okeli ka kawuono? En ang'o ma okeli ka kawuono? En ang'o ma okeli? Skia. En ang'o? En ang'o ma okeli ka? Ma okeli ka? Ma okeli ka? Wait. Ma okeli ka? Wait. Ma okeli ka? Ma okeli ka? Kawuono. Kawuono. En ang'o? En ang'o? Ma okeli ka? Ma okeli ka? Kawuono. Kawuono. Okay. En ang'o ma okeli ka kawuono? Minwa tuo. Koro abiro manyone manyasi. Mos. En ang'o ma tuoye yawa? En ang'o ma tuoye yawa? En ang'o ma tuoye yawa? Ne ochiew ka owinjo kawirawira. Start afresh. En ang'o ma okeli ka kawuono? Minwa tuo. Koro abiro manyone manyasi.
Mos. En ang'o ma tuoye yawa? En ang'o ma tuoye? En ang'o ma tuoye yawa? Okay. En ang'o ma tuoye yawa? En ang'o ma tuoye yawa? Then I will say, ne ochiew ka owinjo kawirawira. Koso nyal... Sorry, I have to read. Koso nyaldiema ne omake. Awinjo ni sani tuo mar nyaldiema opong' gweng'. Ooyo, ok apar. Nyocha obudho e liel. Koro, aparo ni suna ema okelo ne malaria. Koso nyaldiema ne omake. Koso nyaldiema ne omake. Koso nyaldiema ne omake. Awinjo ni... Be conscious that this is a microphone, so you should be reading this way. Awinjo ni sani tuo mar nyaldiema. Awinjo ni sani. Awinjo ni sani Awinjo tuo ni mar nyaldiema opong'o gweng'. Awinjo ni sani tuo mar nyaldiema opong'o gweng'. Just reading your. Ooyo, ok apar. Nyocha obudho e liel. Koro aparo ni suna ema okelo ne malaria. Suna be ema ok yue. Owada, gikasore kata gi remb jodongo. Bene upimo ka dende chwakore. Wuonwa ne opime seche mane ochiew ma oyudo ka dende ochwakore ahinya. Suna be ema ok yue. Owada, gikasore kata gi remb jodongo. Bene upimo ka dende chwakore. Wuonwa ne opime seche mane ochiew ma oyudo ka dende ochwakore ahinya. Karamano kaw ne yath odhi. Karamano kaw ne yath odhi omuony. En yath mane manyalo thiedhe? Read it again. Karamano kaw ne yath odhi omuony. Okay, omuony. En yath mane manyalo thiedhe? Kaw ne yath mar duomo dende piny mondo inyis wuonu otere ir ajuoga. Read properly. Kaw ne yath. This is duoko. Okay. Kaw ne yath mar duoko dende piny mondo inyis wuonu otere ir ajuoga. Mano puonj maber. Ajuoga cha bende nyocha odhi wuoth buore. Kawuono donge tarik 28 nyaka bed ni oseduogo. Encha ne owacho ni higa manyien yude koni. Kawuono donge tarik 28 nyaka bed ni oseduogo. Encha ne owacho ni higa manyien yude koni. Inyalo gochene mondo iwinj ka entiere. Inyalo gochone mondo iwinj ka entiere. Inyalo gochone mondo iwinj ka entiere. Miya namba ne mar ong'we yamo mondo agochne. Miya namba ne mar ong'we yamo mondo agochne.
nono abiriyo ariyo nono ariyo abich nono abich aboro abich. Erokamano. Nyasaye ogwedhi. Nono abiriyo ariyo nono ariyo abich nono abich aboro abich. Erokamano. Nyasaye ogwedhi. Kapok iwuok, adwaga penji ni owadu maduong' cha tiende ni kanye. Oh my. Read again. Kapok iduog, adwaga penji ni owadu maduong' cha tiende ni kanye. Kapok iwuok, adwaga penji ni. Owadu maduong' cha. Tinde ni kanye. Kapok iwuok, adwaga penji ni owadu maduong' cha tinde ni kanye. Kapok iwuok, adwaga penji ni owadu maduong' cha tinde ni kanye. Macha, nyocha, okaw kod jolweny. Sani en Nanyuki e puonj. Macha, nyocha, okaw kod jolweny. Sani en Nanyuki e puonj. Kara egin tiende olal e wang'a. En silwal. What is it? En silwal oromo kod donjo e lweny. Osega gombo donjo e lweny. Higa ma okalo ne obet namba 3 e ng'wech. Egin ne ok gikawe. Read yours again. Kara egin tiende olal e wang'a. En silwal oromo kod donjo e lweny. Osega gombo donjo e lweny. Higa ma okalo ne obet namba 3 e ng'wech. Egin ne ok gikawe. Mano e higa mane owino wuod Ochieng' okaw kod jolweny cha. Pare ni ne gin ga osiepe matimata kod owino. Gino ne omiye kuyo mar higa achiel. Aparo ni mano e gin ne otiyo matek ma okawe. Mano e higa mane owino wuod Ochieng' okaw kod jolweny cha. Johnson is saying the writing is blood. Hey, Johnson, karibu. I don't know why it's blood. Try change the settings of your phone to what? Let me see. Let me go to YouTube on my phone and see. Thank you for the feedback. Yeah. Yeah, change the settings because from my phone I can see it's nice. Just change the settings on your phone or on your computer if you're using a computer or a TV. Because mine shows it's nice, see? Okay. All right, let's move on. Chak gi kanyo. Mano e higa mane owino wuod Ochieng' okaw kod jolweny cha. Pare ni ne gin ga osiepe mata kod owino. Gino ne omiye kuyo mar higa achiel. Aparo ni mano e gin ne otiyo matek ma okawe. Erokamano. Oriti ma sani. Imosno jonyuolgi. Nyis minu ni obiro mana chango. Erokamano. Imosna Atieno. Asebudho ne chakre weche tuo mar corona gi pok anene. Read yours again. Erokamano. Oriti ma sani. Imosna jonyuolgi.
Nyis minu ni obiro mana chango. Erokamano. Imosna Atieno. Asebudhone. Chakre weche tuo mar korona gi pok anene. Atieno oyawore ahinya, oyawore. Atieno bende sani osedhi ka tedo. Nyocha okawe yor game siaya. That accent. Atieno bende sani osedhi ka tedo. Atieno bende sani osedhi ka tieno. Atieno bende sani osedhi ka tedo. Atieno bende sani osedhi ka tedo. Nyocha okawe yor game siaya. Nyocha okawe yor game siaya. Hey, kara en mana mar oyuma kamano. Ne owuondo owadwa ni obiro bedo jaode. Aparo ni Macha ne mar angera. Start afresh. Atieno bende sani osedhi ka tedo. Nyocha okawe yor game siaya. Hey, kara en mar oyuma kamano. Ne owuondo owadwa ni obiro bedo jaode. Aparo ni Macha ne en mar angera. Oriti yawa. Abiro bet kodi ka nyaka piny yusi. Reti iter ne minu yath. Oriti, wach Atieno no pod wabiro nono matut. Onego orwaka chieng' nyombo, ated ne welo. Oriti yawa. Abiro bet kodi ka nyaka piny yusi. Reti iter ne minu yath. Oriti, wach Atieno no pod wabiro nono matut. Onego orwaka chieng' nyombo, ated ne welo. I think that's it. That's it. And this book is distributed for you free of charge, and you can get it by sending an email to luoenglishdictionary@gmail.com requesting book number 12. Please request for book number 12 because we have so many books and some people just say, hey, help me that book, and I don't know which video they watched, okay? And also we would like to request that you support our channel. Now there's one thing that, and thank you so much for those who like Atieno erokamano ahinya. Last week ne join as a member mar channel wa. Agoni erokamano ahinya. Now for those who have not joined our channel, please consider joining the channel. Let me just pull it up so that I explain what I mean. Now when you search for Luo English Dictionary channel, this will come to your screen. Sorry. When you search for Luo English Dictionary channel, this will come to your screen. And now if you click on it, now you will see that you're able to join. The reason why we are looking for people to join our channel is so that we can get resources to produce content for children. So if you can, please consider joining. You can join as a bronze member. If you join as a bronze member, you will pay $1.99 per month. If you join as a silver member, you will pay $4.99 per month. And if you join as a gold, you will pay $9.99 per month. Remember, you can always leave at your own pleasure, but this money will help us to pay for the software that is used for filming and for editing children content. So we are particularly looking for ways to sustain the project because we don't want to start and stop. It is very expensive. They charge about $85 per month for the software alone. And then given that we have to get someone to edit for us the videos so that they are the children variety type, it is a very expensive venture. So we are not able to afford it, and that's why those who've been asking, where is the children content? That's the reason why we are not able to. So if you want to support us, please consider subscribing first of all, and then also joining. By subscribing, the reason why it is good that you subscribe is that when you subscribe, your friends or the friends of your friends
are able to see the videos that you are watching, and that way it will push our videos to more people, and that means that we shall get more resources to make more videos. Aparo ni mano apimo maber. I've really talked a lot, so erokamano ahinya. Akwayo ni mondo udhi ukonywa e yore mag bedo members ka, kata mondo usubscribe. Niki nyocha olal. Akia ni nodhi kure. Wach gi dholuo. Adhi alal e robotics gi music. Nyocha en e yore mag thum, nogoyo thum kuonde moko. Sani to oseduogo. I hope ni wabotimo koro video moko mane watimo chon ka, mondo wapuonjre dholuo. Ka ok kamano, ok adwa ni mondo video ni obed mabor ahinya kawuono. Adwa ni mondo atiek gi ka, to wabro nenore kiny. Ageno ni japuonj mar weche alode cha kiny ne bi mondo puonjwa. Kiny wachake saa 4 wang'. Erokamano. Atieno Gaki Johnson. Erokamano ahinya. Nyasaye ogwedhu. Ubed gi odiochieng' maber.